e county ma Kisii mondo watudre koda jafwambo marwa mano Crispin Otieno onyiswa ni entiere kanyo. Owinja ne gigo matimore Kisii gi sani kod jafwambo marwa Crispin Otieno. Awinje yo makare antiere kar riwo ombulu mano mantiere Nyaribari chache matimore e skul mar yawuoyi mar Kisii. Kendo kama antiere ni kanyalo nyisi gino matimore ka jotelo mag IEBC kachiel kod jogo magin agents pod medo mana go touch ka kendo pod kwan dhi nyime kaluwore kod ombulu mosego nyaka koro sani kar od burani mar Kitutu mar kar od burani mar Nyaribari chache kendo kamineno ma en kuonde ma sanduku mag goyo ombulu mowuok kuonde goyo ombulu mopogore opogore kae kuma oketgi magi duto idwa ni mondo ong'i kod jotelo mag IEBC mondo opuodhgi ka gintiere e yo makare e gwengegi kata e kar od burani mar Nyaribari chache ne ni kod kwan mar kuonde migoyo ombulu 180 kod adek. Kata kamano nyaka sani kwan ma osego en mana kuonde goyo ombulu 60 mosekwan kod IEBC kama wantiere ni omiyo pod kweno dhi nyime kendo igeno ni kata odiochieng' makiny pod ang' ni wabed mana ka warito ni ng'ano manyalo yombo e kom mar od bura ma Nyaribari chache. Kata kamano jaod bura ma Nyaribari chache masani mano Richard Tongi nochopo odiochieng' makawuono kar riwo ombulu ne kendo nogo bade piny ko owacho ni ok one ka en gi geno mar yombo. Kata kamano maling'ling wacho ni jago miluongo ni Zahir Janda ma en manochung' kod duond bura mar UDA en maliekore ni onyalo yudo kom mar od bura mar Nyaribari chache. Kata kamano warito IEBC jatelo mochung' ne weche IEBC e Tallying Center ni ma Nyaribari chache mano Mark Manko nowacho ni pok gi kwano ombulu duto te manogo mondo mi giyang ni ng'ano ma oyombo miyo pod en wach ma pod wamedo mana fuaro. Kata kamano mopogore gi Nyaribari chache odiochieng' ma kawuono bende wawuotho e kuonde goyo ombulu mopogore opogore kane e gwenge ma Kitutu Chache South bende ne kwan mag ombulu e gwengego ne en mana atamalo 30. Kata kamano ywaruok bende nowuok e gwengego kuma Kitutu Chache kar od bura bende ma Bonchari kaachiel kod kar od bura ma Bobasi kuma wachore ni nitiere otese moko mag go kura manoyude e geche moko kendo gino nokelo ywaruok ahinya kowuok kuom polise kaachiel kod johera mag josiasa mopogore opogore. Kata kamano obila ne odonjore e wachno kendo pod timo nonro matut kaluwore kod weche mane wachore ni nitiere moko kuom ombulu mane oyudi kokete e geche mamoko. Odiochieng' makiny ne wamed mana wuotho kuonde mag kwano ombulu mopogore opogore e kaunti ni ma Kisii. Kaunti ma Kisii nigi od bura kata constituencies 9 omiyo ka wasewinjo kaka kweno dhi nyime constituencies 9 wabro keto wang'wa kendo e Kisii County Tallying Center ma biro bedo ka ikwano ombulu mag kaunti ni ma Kisii kama iluongo ni Kisii Polytechnic. Omiyo pod odhi bedo pod en wuoth mar arieya kaka jofwambo kaachiel kod IEBC watimo fuono ne joneno magwa mag Ramogi TV gigo matimore e gwengegi mag Kisii kaluwore kod yiero manyotim odiochieng' 2 mokalo. Erokamano ahinya Crispin Otieno ka intiere kaunti ma Kisii kono. Tiwacho ni chal mar kweno okono nyaka sani mano e kar chung' od burano ma Nyaribari chache osekwan mana wanyalo wacho ni kweno ka opogore kod kuonde mag luto ombulu 1,803 osemana kwan kuonde 160 kendo ang'o ma okelo deko maket kod mae Crispin? Kuonde mag kwano ombulu e kar od bura mar Nyaribari chache duto te en gin 186. Mago kama wantiere ni kwan mag ombulu mosekwan wuok e kuonde goyo bura 60. Omiyo giwacho ni
nakano wulo support jatelo mochung'ne IBC e tallying center ma Nyaribari Church mano manko owacho ni kaka duol mar chung'ne yiero nyaka gi go kogno gigo duto te mokel gi jo mano presiding officers mawuok polling station mopogore opogore omiyo mane mondo mi gigo kogno gigo duto te motimore mondo giyang ni kila kalatas mane mar goyo ombulu oket e yo makare mane momiyo osebedo ka kelo iyudo ka saa dhi ahinya kaluwore kod processes magikale maneno ni mondo gigo magindiko kata report magindiko ondike yo makare mane momiyo osebedo ko odhi e yo mamos mopogore kaka ne jopiny paro ni tok go kura ndalo achiel to ginyalo yudo duoko mag yiero mopogore opogore. Erokamano ahinya Crispin Otieno ka intiere kaunti ma Kisii. Lero yo makare ahinya kaka chenro no mar kweno dhi mbele kaluwore ni nitiere kaka onego bed ni ing'iyo e yo makare sanduge go mag luto ombulu kapok kaachiel kod keto kogne otese mopogore opogore ka chenro mar kweno pok oromo. Erokamano ahinya med mana luonwa kaka chenro mar kweno dhi mbele e kaunti ma Kisii e kuonde chung' od bura mopogore opogore kendo wabiro medo tudre kodi mar mondo mi ilernwa kuku achiel kod tiend weche kaka kweno dhi mbele e kaunti no ma Kisii. Erokamano ahinya Crispin Otieno. Nyako Ramogi